intern e secondary to nitie intern e primary to nitie intern e JSS Comprehensive School. Koro kwaneno ka nitie interns ni onge pesa to jopuonj moko to indiko gi josiasa. MPs nigi oboke mang'eny, MP ka MP nigi oboke karibu 30 higa ka higa magindiko godo jowetegi. Mano en gima in the public domain. Wadwaro ni TSC ni obed streamline ka indiko jopuonj to indiki e yo maber. Then kochopo kar osara japuonj ng'ado pesa to nokung'eyo ga ni pesa ok teri nyaka dwe mar 8 ni ka bangi omiye. Ka en e holiday to bangi odhi kawo salary mar dwe mar 7 to bank okwere ni pesa ionge godo nikech wakawo pesa nino waloko ang'o? Waloko loan deduction to bedwa moko kendo mek dweche 3 ma TSC pok oorono. Koro en dwe mar 8 ni kwa realize ni jopuonj ok oyudo pesa nikech bank tolerate ovumilia dweche 3 mar dweche ma 4 to ng'ado msach japuonj. Jopuonj moko nok oyudo msara nikech TSC pok ooro pesa go. Wadwaro ni pesa go oor. Then karka CBA miluongo ni addendum cha nonego bed ni higa mokalo cha nosechulwa kaka ne wawinjre ni wagoyo oboke tarik 1 dwe mar 7. Kwa chopo tarik 1 dwe mar 7 ni rumo tarik 31 dwe mar 7. Japuonj oloro skul odhi e bank to yudo ka pesa cha mano yudo msara matin ka to yudo ka ni pesa cha ok okete kata TSC wacho ni ok okete ni jenzi no ng'anyo. Kane wasign CBA and then wakete industrial code no kwa wacho ni jenzi koramo kata ka koth ochwe kata koth otamre chwe ni pesa nok bi chul. Pesa no en pesa mathin miluongo ni atamalo 2.5 to nyaka atamalo 9.5 2.5% to 9.5%. Masirikal wacho ni kwanene pesa ni kende mo nyalo chulou gima timre atima gi to wan wabiro chulou. Ne onge climatic factor, political factor or economic factor. To sani tiyo gi wach jenzi ginyalo kata wacho ni jenzi ne momiyo koth otamre chwe. Mago ok wabiyie nikech en wuondowa. Koro the trigger en pesa ma japuonj ne dhi manyo phase 2. To en gima en right ma japuonj nikech sirikal gi TSC ema nogoyo koke nokoso pesa mar CBA part 2 no. Secondly, japuonj moko mano koyudo pesa nikech pesa gi nokotere bengi. Mar adek JSS monego bed ni ndiko tich kaka ne ging'anyo nwang'eyo maber ni ne ging'anyo to nowach gi ni hore urumos sirikal oseyudo 20,000 moro kanyo koro dhi ndiko uto dhi manyo 26,000 budget e court e parliament e bunge owacho ni pesa oseket tiari mandiko mogul to mbadi biro manyo bedo nyokawe kaka jatend migawo mar fedha to wacho ni pesa no onge. Nyawinjo nosedoko wacho ni nyose ng'iyo kacha gulo yudo ka pesa no nitie. Ka pesa no nitie mandiko mogul to dakundik mogul tich. Pod wacho ni mogul o extend internship for 4 months. Kendo ka barua no to kukete rela uoro ni moguls go intern directly. Mago emwaluongo ni trigger. Gin gik manotimre dwe mar 8 kae ka gitemo godo jopuonj to ging'eyo maber ne giwigi owil ni secondary pod nigi penj giwigi ni primary ja class 8 sani KCP no serumo to secondary pod wan gi penj. Koro mae en sirikal emo trigger strike ni sirikal gi TSC emo njao japuonj ok bidok class ka pesa onge go. Karka medical cover dwe mar 8 ni ema jopuonj be ng'eny gi nohinyre ne gisebet ka gihinyre to wa intervene kaka jatelo. An awuon asika goyo sim left right and center agocho ni jotend minet county manager gi regional manager agocho ni mondo japuonj be gine no be approved. Ka japuonj ni hospital en gi emergency to pok obed approved oketwa lokore clerks wan jogo wachal clerks ji paro jopuonj paro ni kata ni chulwa gi minet kata nduru pok no chulwa kata siling achiel pok no chulwa to watiyo ni jopuonj nikech no se yierwa ni otin jopuonj. Wadwaro medical cover mok bi chuno jagoro mar kupet ni osiko goyo sim ni japuonj ni dak utere kae japuonj ni dak approve the cover mare. Personal accident cover be waonge go. Jopuonje wa osebedo ka yudo accidents mang'eny to ng'ama chule onge. Kuonde moko kwa majitiye niga gi personal cover. Kata sani chuno jopuonje nyiewo pikipiki. Kisumu alone chakre dwe mar 5 nyaka dwe mar 8 dweche 3 kende wasebedo gi jopuonje